Ndio, kwa sababu kila kitu ilienda na maji, si ndio? E kindeni ma koth medo kelo midhiero e gwenge mopogore opogore e pacho ka. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula okwayo jogo modak e kuonde ma oula peke mar mondo mi odar mar mondo mi gidhi kuonde moting're gi malo, kowacho ni kodhni nyalo medore e kinde thuolo mabiro. Jaod bura ma Sirisia John Waluke osiro wachno kowacho ni jolony chano bombe mar mondo mi okaw ting' mano mar koso keto kare chenro mag pi taka. Jotelo gi noloso e liel moro e kaunti ma Bungoma. We want to urge Kenyans today, and we have been told by the meteorological department ya kwamba this rain is going to go on with the intensity we are having for another 6 to 10 days. Na kama ni hivyo, wale watu ambao mnakaa katika mikondo ya maji, you should voluntarily move to higher ground. Naona maengineers ya Kenya kazi yao imekuwa mbofu. Juu maji imeua watu wengi sana katika Kenya hii. Mambo ya drainages inashinda maengineers yetu ya Kenya. Kwa hivyo nataka serikali ichukue jukumu ya kuhakikisha ya kwamba engineer yule anaandikwa ni yule anajua kazi. Nyakwar Mgajwang', kamiti mar od bura mamalo pod dhi